Brito warwake pachi odhiambo mwaka uono nyinga Lydia Okeyo. Jopiny oseo piny owacho kalore kod lal mar sitima masani onore pachoka magikoni kelo lal mathoth ne johala. Bad migao mochung'ne pewe ndeke pachoka motisi ni Kenya Airport Authority KAA to kwayo ng'uono ewi ng'ikruok e chenro mag wuoth e pewe mag ndeke ma pachoka kalore gi mudho mandiwa manyo kwa kothoth gwenge kod bombe mathurka bang' teko stima nyolalo otieno manyoro. Jafwambo George Bati chakonwa weche manyien gi sigano yo machal kodma. Seche manok bang' mudho mandiwa kwa pachoka kalore kod lal mar sitima kendo ng'iko chenro mopogore opogore mag ohala kod chenro mag paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport. Jopiny onyiso ng'ur margi kod seyo ne sirikal ka gikone chakre kinde loch Moi nyaka mar Uhuru pok ne gineno ka stima olal e Kenya mangima kaka timore sani, ka moko kuomgi koro kwayo Raila Odinga mondo mi ores jopiny. Kutoka enzi ya Moi ikuje Kibaki, ikuje Uhuru, hatujashaiona blackout inaenda almost Kenya mzima, masaa matatu, masaa mawili. Kama ya juzi tunasikia tu wamevuta watu baka kiwanja ya ndege. Wamevuta watu sahi sasa ni waya, ni mtu anakanyaga waya ama ni nini? Sasa hii serikali kwanza, mimi singetaka kusikia mtu akisema ati UDA my friend, liwe ati uchaguzi inarudiwa kesho. Enyewe Raila pahali yako ajue ana wafuasi. Si afadhali hata serikali yenye tulikuwa naye kuliko hii serikali. Afadhali ounye. Johala koni lal mar stima mokwako pachoka makoro osetimore separario e dweche adek okelo negi achiedh nade ka piny owacho to dich mana gichoko osuru ka joriembo mag boda boda bende koni mudho mandiwano nyomiyo jowuoth koro luorogi. Serikali ilihakikishia watu kwamba hakutakuwa na blackout tena, lakini saa hii unaona tena bado hiyo shida hiyo tu ndio inaendelea. So hatujui hii mambo yetu ya serikali hii inatusaidia wapi. Unajua mtu anakuogopa saa hii, anasema wewe saa hii huwezi mpepa, akujui, akuoni. Najua stima ingekuwa akuona sura tu anasema wewe ni mtu mzuri nichukue. Kindeno jodak ma Kisumu oseyo kambi mar teko stima pachoka Kenya Power ka gikoni kopogore kod lal mag yude yore gi mag ohala. Lal mar stima bende rocho arita. An mauso lawni onge kaka nyalo uso ne law ne ng'ate mudho, nikech mudho ka nitiere ng'ama dwa donjo neno law jibo luoro mudho. Kaka jaus matunda asto matunda na e fridge, sama stima olal wabedo ga gi shida nikech fruit kethore. Ka fruit osekethore to asara en juna. Asara no kwa yudo to jopa ok nyal timore nadi, ok ginyal compensate wa. Stima no bende kolal wan gi shida samwa dhi e udi. Security rach nikech e mudhogi ema gik moko timore maricho richo. Ne en gimoro saa achiel nyaka saa 7 koka stima oduogo e udi to koka an adak Nyalenda. Iparo ni amane sechego ng'eni nyatemo mondo mi aret chon mondo mi korido ke Kenya. Jopiny go bende dwaro mondo piny owacho omanyne yore mamoko koting'o masinde matiyo kod teko chieng' e thedho teko stima mondo giyud resruok. Pok no neno experience gima experience anini. Iyao yani en gima too much. Sola mane giyango kelo nwaka gimed keto mondo koro jo stima jo Kenya Power kik bia wani nyaka stima bedi, wabed gi sola as an alternative. E kinde mang'ur wuok kuom jopiny kalore kod rochruok manyo kel kod lal mar teko sitima, telo mochung'ne pewe mag ndeke pachoka KAA okwayo jowuoth ng'uono kalore kod lal mar stima manyo ng'iko yore mag wuoth e paw ndeke ma JKIA. Gikoni kalore ni ma en thuolo mar ariyo ma tinyo mudho kwako alap mar ndekeno, gimedo keto kenge mag neno ni midhiero no kochako neno e kinde mabiro. Teko mar stima nyolal midhiambo mar ngeso kendo kelo mudho manyochwe nyaka kogwen mar chieng' Jumapil, ka ote mar kambi mar Kenya Power e kar saa 1 mar okinyi oyango ni moko kuom gwenge ne teko stima oduoge kar okinyi no. George Bati, Ramogi TV. Obila ma Nairobi omako achije